Odhiambo tarik 7 dwe mar 12 nyakoro Mgajwang' Odhiambo mabende nodio chieng'ni ma oganda luo okuyo nyadichiel kendo kaluwore kod tho mar apoya mar jafwambo matuklu Festus Amemo mar Mayienga FM manowito ngimane okinyi ma kawuono. Nyakoro Mgajwang' wami ler kotenre kod nindo mar Festus abende oweyo ka chuny oganda opong' kod kuyo e kinde mabende masira otimore apaya ma Nairobi kadhi Mombasa moyo ka ji 7 owito ngimagi duto. Waikuni chenro mar imore kachiel gi amoko go kodwa mbaka line ari 3 nono wantie live Facebook Ramogi TV ke imbe mar kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magetho weche. Sectors mar fwambo gi keyo yuago jalendo mar Mayienga FM Festus Amemo ma owito ngimane okinyi ma kawuono. Wakenya wenzangu, madereva wenzangu, hawa ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara. Ji 7 otho e masira mar apaya bang' matatu tuomore gi lori apaya mawuok Nairobi kadhi Mombasa. Cham ma in godo manikayo e season mokalo samilongo ni long range kik warikni usogi. Ka in gi cham moro matin titem kano ningeche waneno ka samoro yuto mar season yok dibedo makare. Luoro nitie ewi nok mar koth e kindene ka jopuro jiwo ni obed motang' mar kungo cham magidhi kayo. Machiegni nyakoro Mgajwang' wantie gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Ji 7 owito ngimagi kama moko dhi mbele gi yudo thieth kaluwore gi masira makuch mar apaya manotimore okinyi ma kawuono Miaseni mantie apaya maduong' ma ya Mombasa kadhi Nairobi. Masira notimore kinde mane nyamburko no mating'o jowuoth mane ya Nairobi kadhi Mombasa ne temo kadho nyamburko machielo e kane orado gi lori kendo kelo masira makamano. En masira manotimore sa 10 okinyi ma kawuono. Masira manotimore Miasenyi apaya maduong' ma ya Mombasa kadhi Nairobi. Nilikuwa naona sometimes dereva ana overtake. So one way or the other pia nilikuwa na ile fear but I could not expect kama kutakuwa hivyo. Later on mimi nikalala. Siwezi kueleza ngali ilianguka saa ngapi, ni nini ilifanyika. Nishaumia, siwezi simama, siwezi kuongea. Masira nori wa nyamburko moro mating'o jowuoth kod lori. Nyamburko mating'o jowuoth noyudo dhi Nairobi kawa ya Mombasa kendo derep nyamburko no mabende owito ngimane ne temo kadho nyamburko mane nie mbelene e kinde mane orado gi lori. Ji 7 nowito ngimagi e masira no ka jogo manoyudo hinyruok dhi mbele gi thieth e kar thieth ma Moi Referral Hospital mantie Voi e county ma Taita Taveta. Patients are stable currently. Some patients had multiple fractures. We stabilized the fractures and referred them to Mombasa respectively. And then also we have 2 discharges, patients who came in and then we reviewed them and we discharged them immediately, and 1 admission in our mail ward. Apart from that, a minor injury for 1 child. Joneno seo jariembo mar nyamburko mating'o jowuoth no magiwacho ni ne ok oluwo chike mag apaya ka gikwa oganda mondo bed motang' kalore ni thoth oganda thoro yudo masira e alworano. Dereva wenzangu, hawa ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara. Drive safe, unapeleka watu wa wenyewe. Sasa watu wanaenda sikukuu, wengine wametoka makazi zao wanaenda live kupatana na watu wao, na itakuwa mbaya sana kama watu watafika makwetu kwa sababu ya ajali. Sirikand County ma Kakamega oloro kar kunyo mula mashine bang' kar kunyo no signore kendo nego jokuny mula dek. Jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula mane lose kinde manolimo kar kunyo no bang' masira okoni loro kar kunyo no dhi konyo loso weche mamoko kata rita mar jokunyo kod lwasi makare mar tich. Bende oyango ni gidhi manyo jolony mabiro yango ka bende lono ber kod kunyo. So ifunge mimi nita coordinate na expert geologists of mining ministry wakuja hapa angalie na environmental experts. Sawa. Kwa sababu mchanga yote kifunikia watu wengi hapa tutapoteza watu kwa mine kama hivi. Tuseme yani tulie kidogo mpaka tuangalie vile watapima topography ya soil hapa.
Sasa mchanga itakuwa sasa, wale wameaga tutajaribu kuwasaidia tuone vile watazikwa, lakini for now hapana. Na hivi vitu ya Shanta Gold hatutaki Kolomani. Kora mgajwang sekta marafuambo gikeyo yuago jalendo mara huma mosa ninda fasta za memo uda wasi manowe itongimani ukinyi makawuno. Ameo main jalendo marma yinga FM nyo chota poya yotieno kendo oyange ni owito ngima. Riwruok mar Jofuambo Wealth Association oyuage kaka jal mano osebedo jakom mar riwruogno nyaka thone kendo ipare kuom kitelo maber. Amimo bende oyuage gi jotelo mapacho ka maduto opoyo kitije mar fuambo kod keyo mane otimo. Ringre okane kar kano ringre ma Montezuma. Enlal nyakora mgajwang ne sekta mar fuambo ahinya to jogo mabende osebedo kaluwo machiegni ahinya chenro mage wakwayo hocho makende ne familia osiepe kachiel kod jofuambo mapacho ka ahinya to mago makaluwa no bedo gi tudruok machiegni Nyasaye mondo omigi hocho makende. Obila mago kwach kich Embakasi timo nonro ewi nek mar nyathi moro manyako ma hike nie kinda 13 mano negi kendo ringre owiti kilomita 1 kawuok e sendo bila ma Embakasi. Aga jafwambo Cleophas Oluoch lero no ringre no yudi kani duk kendo lepe no keti e bathe. Mae en gweng' ma KA Embakasi. Obila mago kwach kich oduogo kae kendo. Ma en kama ne yude ringre mar nyathi moro ma hike nie kinda 10 kod 13 chieng' ngeso saa 5 okinyi. Ringre no ne oyudi ka otwe lwetene kod ng'ute. Ne oyude bende gi hinyruok e wiye, machal ka gima nomiyo owito remo mathoth. Obila ne oyudo ripot makamano mane otimore kilomita 1 kende kawuok e tesendgi. Ne gichopo kendo kawo ringre. Nonro ma wiye yango ni nyathini ne obambi kapok okale san mapek manokelo nek mare. E bath ringre nyakoni, obila mago kwach kich ne oyudo law machal ka gima ne orwako kane pok onege. Obila osechako timo nonro e wach ma osekelo luoro e kind jodak. Nonro no oting'o koda karango tipo mag wang' dede kata CCTV mantiere e apayano mane omako nyamburko kod udi man machiegni bende. Jonyuol bende imanyo mar chiwo ler ewi kaka nyathini ne olal. Magi timore kinde ma sirkal bende osewacho ni nek mar mine kod nyithindo manyiri kelo buok mathoth. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Gavana Masia James Orengo medo jiwo chung' mare mar kwedo paro mar duond bura mar ODM onge kod thoche mar golo jachung' mabiro laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Orengo no jiwo jodito mag duond bura mar ODM mondo mondo UDA omwony ODM komedo ni mano en yo mar thiro demokrasia e Thurkai. Nolose sanyasi mar chiwo ndigni mohewo 160 ne nyamrerwa e kaunti ma Siaya kaka yo mar konyogi e bedo tijegi e kor gwenge. So chama mar ODM gimomiyo no tegno nen chama marango haja ma jopiny. Emomiyo ODM nen gi teko kata kidhi Western kata kidhi Mombasa kamoro amora ODM nigi teko. Omiyo wadwaro ni chama mar ODM kik pogre gi jopiny, kik pogre gi mane momiyo party nyalo bedo party motegno. Ananyisou ni party ka ok otegno, to rumo mapiyo piyo. ODM ok nyadi ahiya nigi support ng'ato. ODM bende oromo kata keto president. Ok ODM oromo bedo president. Koso waweya. Kweth makero sirikal tesre koro ramo mar chungo chenro mar uso share mage kambi Safaricom. Kweth Kalonzo Musyoka kod Rigathi Gachagua koro ramo negi dhie doho mar chungo uso makamano. Ora Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Chenro mar uso 15% mar kambi tudruok mar Safaricom kod sirikal ne kambi mar Vodafone menda maromo 244.5 medo yudo kweth mokalo kuom kweth maketo sirikal tesre moko ni chenro no pong kod kiawa mathoth kod oledhi ni mar omenda go nyalo mana biro lenyo fuke ji giwegi e sirikal. Sasa share moja imeuzwa 34 shillings
whereas the real value is 70 to 80 shillings. So the country is losing about 250 billion. Jotelo gomane losi kinde alamane obage kanisa mar Dominion City maidore Kasarani County ma Nairobi konigi dhi tero ng'ure doho mar chungo chenro mar usa tamalo 15 mar kambi Safaricom kod piny owacho moserem kao pach jopiny. And we know that as they try to sell this parastatal without public participation, which is a constitutional requirement, it is simply because somebody somewhere wants a cut. It's like you have a cow that is high yielder in your home. Hiyo ng'ombe ndio inatoa maziwa, watoto wanakunywa, wewe unakunywa, ingine unauza. Sasa wewe unauza hiyo ng'ombe na huna ingine. Kata kamano, kwethno mar Rigathi Gachagua kod Kalonzo Musyoka to konegi singo tayo Kenya kokalo kuom gwelo pa jopiny kaka yor telo makare madewo jopiny. Tunasema tunataka the face of Kenya in Nairobi. Na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi. Bendegi kwedo mokalo gedo mar ndara mar Ironi Mau Summit magikone sirikal nie kod paro mar lodho omenda kod kambi mar China. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Don bura mar Vibrant Democratic Party VDP okone sirikal mondo omany kaka nyalo kedo gi tim mar josiasa tiyo gi rawere ma ikodo mar kelo koko kotulo herombe mag siasa kaka osebedo kainene gwenge mapacho kae. Jatend VDP Hezron Awiti Bolo wacho ni kit siasa mar tulo hanya to mano nene gwenge moko kinde mano itimo yiero madundo dwe mokalo nyiso picha marach hanya to kakoro piny Kenya dhi yiero gana 2027. Noloso nyasi mar iko e ward Makochia e kar chung'od bura mar Angwe. Awiti okone sirikal kokale bad migao mararita mondo kaw ondamo mar kum na josiasa masane thoro tiyo gi rawere mar kelo koko herombe mag siasa. Experts on goods. Okay? Kobro tiyo gi experts on goods, eh? What about other parts mag timore? Then obro bedo ni koro mabeyo ket ni terrorist goons and goods. Mabeyo mabeyo hapo kete. Very good investors. Kora na kwayo ni goods we. Kabisa. Sisi kama chama tunataka kuwaomba vijana ambao wanatumika katika siasa kama goons. Tunataka kuambia kwamba hiyo sio ndio njia ambayo mnastahili kwenda kama vijana. Kumbuka leo ukipiga mwanasiasa mwingine kwa sababu unatumika kwa shilingi 200, kesho utaenda kwa hiyo ofisi kuomba basari, kesho utaenda kwa hiyo ofisi kuomba kazi. Wakao yueyo mokwongo Nyakorom Gajwang' chendo ni mar oimore erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Neno hote mar Felo Millers wachoni entie Kakamega en kanyo gi men Girai Lokoth wachoni owuoro tho moka mimo Nyasaye oket chunye kama okwe. No bende hote mar Onyango Duncan kantiere county ma Migori wachoni entiere kodwa e chendo en bende hodhia makawuono. Bende haneno Lucky Frank wachoni dho ganda podumoko kotenre kod tho mapoya mano mar Festa Zamemo mar Mayinga FM wachono timore kinde mane oganda hoka gen joni Nyasaye mondo ket chunye kama okwe. Aneno bende Ochilo Barak Ochilo wacho kanyo ni entiere kodwa kowuok Kogaja on Ramogi TV eyo makare gin gimin Fibi kawuok Shirati wacho ni weche gichopo ne yo makare. Olga Tieno wacho ni adieri pinyni wan jowuoth Nyasaye mondo ket chuny Festa Zamemo kama okwe. Bende haneno kanyo ote mar Sergeant Kauli Bernard wacho no gomo sanya kuom to mara mimo ko Nyasaye mondo rit familia mare. Jakiranda Luoch wacho ni chomo sanya kuom to mar Festas kendo wacho ni hen tomo kawe gi wuora ahinya. Nyasaye wacho no ket chunye kama okwe entiere kodwa chendo. Jalo Nyakwaro Tiro kawuok kwa Bwai Ward wacho ni en beno tiyo mos ne familia mar Mosendo Makamemo jalendo mara uma wacho ni manong'eyo tije Nyasaye oketunye kama okwe. Robert Ukoja Welding mama Mbuleo wacho ni mosa ahinya ne familia moyudo mar jogo moyudo masira mar apaya manotimore e apaya no maya Mombasa kadhi Nairobi
bende aneno James Kantire Lavenda. Jalo Nyakwaro tirane ni kendo kacha kaito Stephen Kau Kalego Kamuga wachone sirikal wachone gitimo mosahinya kuom matho mara Amimo. Odi wa Migori wachone Ramogi TV chopo Naivasha Town ogomos ne familia mar jafwambo Festus Amimo wachone lal mathoth ne riwruog jofwambo bende kendo gin kaka jothum bende giwito jal ma osebedo kachwal ajenda magi mbui nyato kete ito ganda. Margaret Oranga wachone nindo mar jalendo Festus omiyo chunye okuyo sana kendo en wach mowacho ni okawe gi wuoro. Bamoja Deno wachone Festus onende gi kwe. Nyakwaro Hussein wachone sudeje chenro kaka pile entiere Ogilo Kamsua North wachone Muhoroni MP James Onyango gin go kacha gi Sospita weche giduto Nyakwaro Mgajuang duto Uganda kwayo mana mondo menya sawo ke chunye kamo kwe jafwambo Festus Amimo hen wach mano makoganda gi kuyo ahinya. Mwalimu Jael Kantire Migori gi Mwalimu Bernard bende kwayo kocho makene ne familia kuom tho mar Amimo. Oyo matin maeno imore kikedi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Mondo miyud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto.
Machiegni kendo nyakwana Mgajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Mane en jakom mar komiti maloso bajet od bura kendo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro owuok kendo oseo chenro ma sirikal nitiere godo mar uso pok kata shares mage maromo 15% e kambi tudruok mar Safaricom. Okwa mondo mi chendo no time yo ma oyanga ka imiyo luor jochul osuru mathur kae. Olose kanisa ma St James CK Murang'a kendo lero ni uso shares siling 34 share ka share en dok chien ka opimo kama kambi no osewuoke e chenro mag ohala. How can you convince Kenyans that you can sell a plot of land for 450,000 shillings? I'm talking about it figuratively, ndio to understand. Atuende pahali ununue ploti inauzwa for 50,000 shillings. Mwishowe after 3 years ama 4 ujenge flat ambayo inachukuliwa rent katika hiyo ploti umenunua. Ile shamba ulinunua for 50,000 na umejenga ploti na inachukuliwa rent, ati mwishowe after 4 years ukuje utuambie hiyo ploti pamoja na nyumba ati ni 340,000. I have more information than they are raising the public domain. And that is why I requested my brother Honorable John Badi. Juzi alisema angetaka tujadiliane hii mambo hata kwa runinga. Na nikasema kwa niaba ya Wakenya, mimi nimejitoa because I have evidence that the government is being shortchanged in the sale of Safaricom. And I'll fight for this matter until our country gets full value of the Safaricom shares. Chan migao ma thieth Eden Duale oketo ler ni nonro mag jo Kenya ok bi tigo ataro mar chik e winjruok mayande obede kinda piny Kenya kod piny mar Amerika. E oboke makende olero ni onge nonro mora mora mar thieth mar jopiny Kenya moketi e lwet tend piny Amerika e kinde keto winjruok e kind pinje ariyogo e wi bero chenro mag thieth e thur kae. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Chielo ne wabiro site mochari kwa penjo nto bentie ng'at madikelie ka ma jonyuol ne pok ofwenyre, wede ne pok oyudre. To jo siti norwaka maber kendo ne gipimo na nitie ji ariyo manotho Nyayo. To wuoyi achiel ne en wuoyi gi dhako. To miyo no ne jogi oseyudre. Wuoyi ni ema pok jogi oyudre. Tanyisogi ni tang'na uru picha no, nyalo bedo owadwa mamanyo ni. To kana adhi kanyo to gitang'o na pichnigo, tayudo ka en omera maluwa mar adek ema notho kanyo. Nok mar ute thieth ma opuodhi ne nyithindo, nok mar jolony kaachiel kod yomyom mar chenro mar daro jotuo nyaka e ute thieth mamalo pod otelo e listi mar gik manyao tho mar nyithindo anyato ma inyuolo kapok ndalogi ochopo. Ripod piny owacho yango ni e kwan mar nyithindo mane piny mar higni 5 mawito ngimagi 51% gin nyithindo manonyuol kapok ndalogi ochopo kata preterm babies. Jofwambo Youth Omondi miyo wachal mar nyithindo. Masinde yuak, lakteche wuotho koa e masin achiel nyaka e moro, masin ka masin imulo, jolony gi chunygi opong' kod kiondko, ka nyathi matin kedo ne ngimane e masin, gitemo kar nyalogi mar reso nyathi achiel ni. Kata kamano e osiptal ni mama Margaret Uhuru, ma ok en nyathi kende ma onyuol kapok hike oromo, kendo pod dongo ka okalo e masinde ma opogore opogore. Lai duong' kendo mabet osedongo, osegolie masinde, matiyo kod gige kudho muya kama moko, to pod nie oxygen, moko kithni ka moko, to chunygi ema ineno ka yweyo matek. Nyalo neno ni mama na sigana, kata kamano ne mine ma osenyuolo nyithindo kapok ndalogi oromo, ma ok en sigana, ma lemo mar geno mar rito hono mar Nyasaye, kendo nyako matini ma kiuleta kinyi, pod ni kod geno mar rito wuode mane onyuol kapod jadweche 6 e ich, hawi marach rude machielo mar wuoyi ni ne otho bang' nyuolne. Nyithindo nanyuolo, ne gin nyithindo ariyo, nanyuolo gi ka gin 6 months, wuoyi gi nyako, kuom bahati marach, nyako nowewa madong' gi wuoyi. Wuoyi ne 900 grams, nyako ne 800 grams. Nikech weight ni ne en piny sana, nobet e nursery 2 months gi 2 weeks. Ok nonyal yweyo maber podi. Koro ne chuno ni iketo ne oxygen mondo moywego. Koro oxygen obe ok nokaw mayot nikech weight ne be pod ne en piny. Jolony koni chutho poko yangi,
Gima omiyo nyithindo inyuolo kapok ndalogi oromo, kata kamano gik machalo kaka hik ng'ama miyo, nyithindo matindo mamako ich ni lai manyime nyuolo nyithindo mandalogi pok oromo, ka mine ma osechopo higni 35 kadhi nyime bende nie kwan ni. Mine ma oting'o ma ohewo nyathi achiel, tuoche mamako mine mapek ka achiel gi nong'no bende nyalo miyo nyathi nyuolo kapok ndalogi oromo. Wito nyathi achiel ok en gimoro mayot, nikech kaka an mondi mana choro winjo na tingo nyithindo 2 no mor kabisa, no nyisa ni yawa chiega nyithindogi kibiro abro timo ni gima kama kaka surprise. Koro kana biro to awito nyathi achiel no komora kaka mama miyo. Kin gi ich expect gimoro amora. An bok na ng'eyo nikech na expect nyuolo nyathi maduong' nyithindo madongo. Ok nang'e ga ni nyithindo miluongo ni preterm, mana ng'e ni ng'ato komako ich to nyuolo nyithindo madongo. Koro gima puonjre nani kin gi ich i expect gimoro amora tikori becho chon. Ripod piny owacho yango ni e kwan mar nyithindo mawito ngimagi higa ka higa, atamalo 51 gin nyithindo mane onyuol kapok ndalogi oromo. E higa mar 2019 kende, Kenya ne owito maromo nyithindo 900 mane onyuol kapok ndalogi oromo. Average, half of the admissions comprises preterm babies. Yes. Yeah. And remember, these preterm babies, for them, they have to stay for a longer duration. The smallest we have had is 600 grams. The baby was born around with his 800 grams, dropped. Kamoko kuom gik ma riwruoge ma ok mag piny owacho kaka Save the Children yango ni nyaka koro ber en gedo mar kuonde rito nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo e ute thieth duto ma pacho ka, chenro ma gisechako chwalo e badgi e kaunti ma Nairobi. The challenges that we noticed in most of the government facilities was now poor infrastructure, because when a preterm or a low birth weight baby is born, they need to be taken care or given specialized care. So these facilities lack the proper equipment and also the limited space within those health facilities. We also work with the national government, where we developed the guidelines, the kangaroo mother care guidelines, to be able now to give a structured way to offer quality care to our tiny warriors. Nyamrerwa bende ywak ni ochopo kinde manyaka koro migi tiegruok ma otenore kod nyode mag nyithindo mapok ndalogi oromo. Nitiere rem kuom nyamrerwa mosepuonji matters related to prematurity. Emomiyo wadwaro national government kosa other partners mantiere ka obi mondo konywa kaka organization mosekonyo nyamrerwa gi mondo gimbe gipuonj moko mondo oyud the same information. Kaka wadhi CHPs moko drop ga to wa recruit moko, koro to iyudo ni nopuonji gi mana module no dichiel, poko nuoga puonjo gi kendo the new recruited, alafu moko gi bende nopuonji gi chon as early as 2010 2013. Koro ka wanyalo puonjo gi kendo to nyalo improve our services. Nyaka sani e kwan mar nyithindo 1,000 ma inyuolo, 21 wito ngimagi. Kwan ma piny owacho chano duoko piny nyaka matin ne 10 kochopo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopur mag oduma kod kothe mamoko geno keyo manok e pur mar opon kaluwore kod chieng' ma orieny alanda kendo ketho kothe mathoth. Moyangi kod Director migawo mar pur e kaunti ya Migori Peter Ogutu, ma bende okwayo jopur mondo ne ni cham mane giyudo e keyo ma okalo karachiri koro ok giuso duto. Ogutu wacho ni kaunti ya Migori dek bedo kod nok mar oduma kendo mantiere matin sani nyaka koro jopur tigode e yo makare. Bende okwayo jogo masani uso bando manumu mondo mi howe bando tuo mondo giyud chiemo ma ginyalo chamo e kinde mabiro. Wacha tukupatie moja. Mengine? Jopur nigi tabu mang'eny nikech cham mane gipidho e season ma sani ni mwaluongo ni short rain season nenore ni ok dhi timo maber kaluwore gi oro mowuok matek. Koro mae watemo puonjo jopur kendo watemo jiwogi ni cham ma in godo mane ikayo e season mokalo cham miluongo ni long rains kik warikni usogi. Ka in gi cham moro matin titem kano nikech waneno ka samoro yuto mar
season ni ok dhi bedo makare. To watemo ga mondo jopur mondo tigi kothe manyalo jiwore kata weather raj. Mane momiyo wan ka county wachiwo ga hybrid seeds kata kothe manyasani manyalo timo maber kata ka conditions ok ber. To kendo watemo jiwo jopur kendo mondo opur gik machalo kaka marieba kata rabuon ma iyudo ka seche ma oro ng'eny kaka sani to pod ok nyal kethore e yo mayot. Riwruok makedo ne ratich lee midendo ni The Africa Network for Animal Welfare kone dwaro nitiere mar tiego jopiny e ber mar rito puge mag nam midendo ni sea turtles ka dho wadh nam chumbi. Kane gilose dho wath ma Msambweni, kaunti ma Kwale, gikoni puge mag nam osebedo kakale midhiero e lwet jopiny ma samoro negogi kendo kawo tong' magitoko e dho wedhe gino makoro miyo kwan gi medo dok piny. Kutane kod Isaac Maina, riwruogno manochiwo tiegruok riwruoge 10 mar jogo mochung' ne rito dho wedhi koni opugego gin achiel kuom gigo mosebedo kalombo welo matimo limbe e thur kae. Hatari kubwa ni binadamu, sababu wakitoka kutaga mayai binadamu anawakula, pia wanawachukua mayai yao na wanaikula. Wasayansi wanasema kati ya mayai 10,000 ambayo hutagwa kama 10 tu ndiye huokoka. So 10 out of 10,000 ndiye survive for it. Hivyo vifaa vitatusaidia sana kwa sababu wale kasa wakitaga wakati mwingine wanakutaga sehemu ambayo si nzuri, labda aidha sehemu iko na maji ama iko na mizizi. Hiyo sehemu itakuwa si nzuri na hiyo nest haitaachi vizuri. Kwa hivyo hivyo vifaa kama ndoo itatusaidia kuhamisha yale mayai mpaka sehemu nyingine, na lile shepe litatusaidia urahisi kuachimba ule mchanga kutoa yale mayai. Kasa wana muhimu sana kule ndani ya maji, wanatuwekea bahari yetu safi, wale wazungu wanaita marine ecosystem balance inawekwa ni kasa, na huku juu kwamba ni kivutio cha watalii. Mara nyingine sana kama kasa wamebuka, hususan wako karibu na kutaga, wao kwenye hizo fishing ground zetu, na huwa ndio tunapata samaki zaidi. Na wavuvi wakati kama ameshika kasa bahati mbaya, tunaweza kucompensate vipi kumlipia ile neti yake, alafu kama ni boya, kama ni zana za kiuvuvi tunamrudishia ili amwachilie kasa akiwa yuko salama. Migao marango weche mag oro kod midhiero e kaunti ya Bomet odiochieng' manyoro nyote moreso mach manyomuoch e bungu ma Narok. Kanyakla kotend kaunti ma Narok makedo kod muoch mar mach monywando nyaka jopiny nyagitemo nego mach makamano kelo majno nokelo lal mayu kamoro ni Holomirani mayudre Limoitok. Mach machielo bende nyonegi e gwenge mag Emirioe mantie Kisaruni e ward Mamara e kar chung' od bura ma Narok West. Majno temnegi kata odoko ni nyokelo midhiero mathoth. Kamachelo ni duol mochung' ne gedo mag apaya madongo Kenha koni oseyango kuonde maricho ya apaya manyalo kelo masira kendo tengo budget mar loso gi mapiyo. Kolo Osebo Mathika, Jakom Board mar Kenha Winnie Ngumi okoni olalo manithi e apaya ma Nairobi Embu Meru masani dhi kongi mondo mi otiek midhiero mag masira. Olalo ni sani gwelo pacho ganda kendo nywando gi chenro mar yaro apaya ma Rironi Mau Summit. We as Kenha have identified all the black spots. We have identified all the black spots within the country. At the board level, we have allocated budget, including budget for Nithi Bridge, which we have redesigned, courtesy of a presidential directive that we have to ensure that Nithi Bridge is designed to take care of road safety issues.
Wewe kama mtu anatengeneza dawa za kulevya, because most of them, we have backstreet laboratories. Can you speak out? Because if you don't speak out, how will the authorities know? So we wananchi, we are the people who are hiding these dealers. We are the people who are hiding these manufacturers. If a person comes and starts manufacturing second generation alcoholic drinks within the estate, within the village, because now they've moved to the villages, can you speak out and say there's something going on here and we do not know? Tan migao martuke pachokae Salim Vuria onyero limbe maichano tim kodogai mar DCP Rigathi Gachagua kaka yoriaro mbimare yodho adnam chumbi. Vuria okoni bang don bura mar DCP wito komon bura mamagarini enadiri ni Rigathi onge gimbie nam chumbi. Kolose arambe mar mene magrube prabich egwenge malunga lunga. Okoni Gachagua ong'eyo mana siasa magathuye kod siasa mag dhoudi kendo mar chayo serikal mar manywanda mar broad-based. Na nilisikia juzi Bwana Gachagua amesema safari hii ya Disemba anataka kuandaa mikutano kujumuisha chama yake ijulikane huku. Mimi nawataka kuwashauri tusipotoshwe na watu wa siasa ya kibinafsi. Ile ya muhimu, rais wetu Daktari William Samoei Ruto amehakikisha sote tumeungana. Hata wale walikuwa ODM, wale walikuwa UDA na vyama vingine, sasa wote pamoja na KANU tuko ndani ya serikali. Hatutaki watu ambao wataturudisha nyuma. Hatutaki watu ambao mfano hawana, ni upinzani wa kila siku, hawana jambo la kutekeleza. Na hata nasikia hapa Kwale kuna wengine pia wako kwa programu hiyo. Wangapi wanasema Ruto ni two-term? Ruto ni two-term. Na ukimwona mtu yapinga, jua ni mchawi wetu huyo. Kwa sababu kesho mkiniekea mtu mwingine nitafuata vipi mimi? Mlango ambao nimeujua kuingia ni wa Ruto. Ofisi ambayo tunaweza kukanyaga na kumuulizia watu wetu ni ofisi ya Daktari William Samoei Ruto. Ule mwito wa gavana ambao anasema ya kwamba makundi haya ya wamama na wazee yaweze kutoka ile ngazi walikuwa wapande juu. Na nimesikia hapa mko na ushuhuda ya kwamba mna hiyo nia ya kwamba muwe na kampuni, na hayo ndiyo malengo. Ndugu zangu wananchi wa Lungalunga, kwanza nataka niwaambie ya kwamba hakuna mahali ambapo unatafuta pesa kwa urahisi. Hakuna njia nyingine, njia ni hii ya makundi. Ogai madon bura mara DAPK Eugene Wamalwa owuok tung' mosuo kodon bura mar UDA kuom thicho ko Senator Makakamega Boni Khalwale lemo mar jaleg kweth mathoth od bura mar Senate. Wamalwa odok ne Boni kuom siro jachung' mar DAPK Seth Panyako kaka yor nyiso chung' mar oganda mawuok Imbo mar piny Kenya. Koloso Butula e kaunti ma Busia e kinde sidho ruoth Mamareba kama ochiwe agete ne piny owacho mondo oluor kido kod tema mag oganda ma Imbo mar piny Kenya. Tuna nafasi nzuri kuja pamoja. Tumeona hii katika uchaguzi mdogo wa Malava, tumekuja pamoja hata watu kutoka vyama vingine. Yule Senator Boni Khalwale amepigwa teke sababu alikuwa anapigania heshima ya Mluya kule upande wa Malava. Nataka niambie Boni Khalwale the bullfighter, kama wanakutema wana UDA karibu DAP, sisi tuko na chama yetu, tuko na nyumbani, mwite ndoko. Hatunafungua milango kwa wote. Mauko mjodolo e kaunti makisi ya kwa mondo mijotelo anyato mag siasa oriure kendo rit kwe e kindege ma chako siasa yanga motelo ne yiero ganario kod abirio. Jodolo ge mane loso gembo e nyasi mar lamo manokelo kanyakla jolamo mopogore okoni nyaka koro ranga kaka imenyo siasa ma ok dhi kelo pogruok e kind oganda. Bende gidwaro mondo mi rawere milemo moke serikal leo manyalo konyo loko paro e moko mweche magi sebedo kagigomo mondo mi tend Kenya Kwanza otemia lokruok. Inaomba serikali yetu iweze kufika mwananchi karibu, tufanye maendeleo sisi wote kama Mkenya, tuweze kuungana mkono, tuache mambo ya marumbano, tuache mambo ya vita, tuweze kujenga nchi yetu tukufu ya Kenya.
Serikali yetu iweze kuangazia masuala ya vijana wanapofanya programs zao, waweze kuleta vijana wawaweke karibu, wasipague vijana, maana ndio wengi katika jamii, ili tukiungana pamoja Kenya yetu itakuwa bora kabisa na kila mtu atajihisi yuko sawa. Naiomba serikali yetu waunganishe watu wetu wote waje pamoja ili tuweze kufanya maendeleo, maana pasipo amani maendeleo hatasonga. Rais wetu tumuombee mema atufanyie maendeleo. Wakao yo machielo Nyakwaro Mgajwange chendo ni marimore Pastor George Ongonge wachone entiere kodwa e chendro ne gintire kanyo kod chendro magima kanisa neno bende setho dhiambo jaro singa cho Nyasaye mondo ketuny fesa zamimo kamokwe kendo gone familia mare mosahinya kuom mago motimo. Celine Dion wachoni entie kuyo kochia wachoni piny otimo rumbi Nyasaye ketuny wuoda wasi kama hukwe. Bende aneno kanyo ote mara nyare judge kantie kanya chowacho ni ogomos ne tho mar Hamimo bende kaka Mount Zion Glow Church giwito gola duo Nyasaye mondo mi un bende Dalias Otieno wacho ni entiere kodwa chendo winjo chegeyo makare ahinya odiwa Migori wacho ni Poch Park ne jokeno choganda kuom ng'iyo ni weche mag opug nam orit makare oromos bende ne min gi Monica. Haya erokamano ahinya. Jack Mawarianda ni kacha in bende wacho ni entiere kodwa nyaka giko. Shemo tho wacho ni tho mar Hamimo lit ahinya. Nyasaye mondo ket chunye kama hukue. Bende aneno kanyo Alan Tindi wuod Kanyada wacho ni entie kodwa gomos ne tho mar Festus. Kama chielo Nyakwaro Mgajwange jatenda migao mar thieth Eden Duale oketo ler ni nonro mag jo Kenya ok bitigo ataro mar chik e winjruok mayande obede kind piny Kenya kod piny mar Amerika. Oboke makende olero ni onge nonro moro amora mar thieth mar jo piny Kenya oketie lweta tend piny mar Amerika e kinde keto winjruok e kind piny Amerika kod piny mar Amerika e ibero chenro mag thieth e pacho kae. Cynthia Onyango losono report no yo machal kod ma. E kinde limbe mar jatend piny William Ruto e piny Amerika, achiel kuom winjruoge manobedo e kind pinje ariyogo en mar bero yore thieth mapacho ka, ahinya to ikedo kod tuo malaria, ayaki kod kahera. Winjruok makama kata kamano nokelo mutni makagi kacha ka jo Kenya nochiwo ng'ur kendo nyiso luoro margi ni dipoka sirikal ochwalo nonro maggi mopondo ne piny Amerika, nonro mag thieth madipoka otigo e yo ma ok owinjore. E ote mare makende, jatend migao mar thieth Aden Duale okwedo weche maliekore ewi chiwo nonro mag jo Kenya ne piny Amerika kendo lero ni onge piny moro amora moyiene kawo nonro mag jo Kenya taro mar chike mapacho ka owacho ni nonro manochiw gin mago ma jumla makonyo e timo nonro kod chano chenro mag thieth e kinde moketie winjruok. E winjruogno madhi bedo kuom higni 7, Duale oketo ler ni piny Kenya kod piny Amerika ok oyiene Amerika tiyo kod nonrogo e yo moro amora mopogore kod mano manoketie winjruok. Kendo chike duto matayo choko nonro, rito nonro kod ketho nonro mosetigo ibiro luw kod pinje ariyogo. Ote mare bende olero ni Kenya en piny kar kende owuon kendo ni kod chike mataye kaka pinje mamoko maonge piny moro amora manyalo donjore kod chike mamage moting'o nyaka mago mag rito nonro mage, mago mochoki, kaka ikanogi, kaka ikawogi kendo ni kod chike mong'ith marito nonro mage. Okwayo jotelo kod jogo duto mosebedo katimo twak ewi chiwo nonro mag thieth mag jo Kenya ne piny Amerika ni obed jo adieri kendo kik fuong' weche mag miriaso ne jo piny maonge kod ng'eyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wakao yo machielo Nyakwaro Mgajwange chenro ni en oimore na nyisi ni nakao moko kuom pacho nyako tenre kod wechego manyien na eno hote kanyo mar Bramwell Otieno kantie bandani Grina Chieng entiere kod wacho kanyo ni wechego motenre kod lal mar Hamimo ma podo mako chuny oganda. Hoye motinya Nyakwaro Mgajwange mantie kod mago mag tuke omiyo kidhi mabor.
The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis. You make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Penje laktar ko kalira mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Adwa ni nyisa. Nango momiyo in gira jiv nu daw marach kamano. Club mar FC Leopards kayo Gor Mahia tok Ingwe loyo Kogalo gola achiel kuom nono tuke adhula mag lig maduong' pacho ka Shemeji Derby tugo mana obagi alap Manyayo Stadium. Gol no makende no lo e dakika mar 26 kokalo kuom jatugo Julius Masaba. Kogalo nyaka sani omako thuolo mar 2.1 tok Kenya Police omako thuolo mokwongo. E tuke mamoko mano obagi kawuono. Club mar APS Bomet no lo club mar Mdari gola achiel kuom nono e kinde ma jobengi ma KCB no lo Sofapaka gola achiel kuom nono. This is the Igwe brother. Hii ni Igwe friend of body. Igwe asali na maziwa. Asali na angalia vile timu iko. Nikaangalia game leo nitaka wazoefu. Watu wanasikia nilifikiria kina Masaba, kina Kinyasi, Tai wote walikuwa tuje uzoefu ya game. Na nikasema juu niko na historia sijafungwa na Gor Mahia. Itabidi pia tena nitafuta wachezaji wanaweza nisaidia pia nisifungwe. Sasa unaona na nilikuwa nimwambia mimi sijafungwa nimedraw zote. Sasa tunatafuta ni ushindi. Na Mungu amenisaidia ushindi, nashukuru sana. The opponent were aggressive than us. They won majority of the second balls. They were determined.
you can see an urgency of the way they played. And this is what we told our guys. Games like that comes with a lot of commitment, and we were not too committed enough, to play. We didn't fight enough to win this game. Jokenya John Korir gi Joyce Lynn Jepkosgei duto nondiko duoko maber eng'we kinda mag Valencia Marathon na tok tieke thuolo mokwongo e kidieny mar yowuowi gi wakeni kaluore. Korir manoloyo ng'we kinda ma Boston dwe mar ang'wen nong'ado tol tok ringo kuom seche 2 dakika 2 gi nyiri 24 rekod mar 8 e ng'wegi. Amanal Petros mawuok e piny mar German gi Awed Kibrab mawuok e piny mar Norway notieko thuolo mar 2 gi dakika 3 kaluore. E kidieny mar wakeni Jakenya Jepkosgei nobedo gi ng'wech makare tok tieko thuolo mokwongo gi seche 2 dakika 14 nyiri 00. Jepkosgei notieko nyim jaloch ng'we pinje mangima Paris Jepchirchir ma kama ne en loch mare mokwongo kowuok e 2021 manoloyo ng'we mag London Marathon. Tugo mag pinje ma oko klab mar Inter Miami oloyo kombe margi mokwongo mar MLS Cup toklo klab mar Vancouver Whitecaps gonde 3-1 lap Machi Stadium ka jotugo Rijo Ripoll gi Tadia Linde noloyo gonde mogika tok yudo pass duto kowuok kuom jatugo Lionel Messi. Jatugo mar Vancouver Whitecaps Eddie Ocampo noloyo kende e dakika mar 8 mane otero tuge yweyo. Ali Ahmed noloyo ne Vancouver gol margi dakika mar 60 kapok Inter Miami loyo kendo e dakika mar 71 kokalo kuom jatugo Rodrigo de Paul. Inter Miami noyudo gol margi mogik e dakika mar 96 kokalo kuom jatugo Tadia Linde kama en kombe mowuok mar Inter Miami mag bang' club no nyiewo Lionel Messi. Too far. Messi takes it off Kubas, slides it through. DePaul's in. DePaul! Messi settled. Allende's in. He's MLS Cup. It's over. Ikanye mwatike chenro maro yimore Mary Wea wachoni entiere kodwa e chenro wachoni jafwambo Festus Amimo oninde kod kwe makwod nyaseme wachoni entio yoma Kevin Okidi wachoni jafwambo Amimo oyue gi kwe entie Machakos County. Anyango makopio jago Katuma bende wacho kachani entiere Katumaro jowode moluwe weche gi achiel kachiel. Omondi Jamigao wachoni ogoyo mos ahinya kuom lal mar jafwambo Festus bende yaneno Ukidi bo kantie Ulanda. Siasa wachono simana chakore pacho kae onge odiochieng' ma siasa kadho ka otimore kendo koro wachoni onge dok chien. Haya eno bende ote kanyo mar Tobias Owino wachoni tiyo mos ahinya ne lal mar Festus kaeto beno ka Pastor George Mara Homabay Glow Church wachoni Nyasaye mondo chungie yamo mar thoe osebedo katimore e pacho kae. Nyakoro Mgajwang' yenalore kanyo osebedo kodi chendo ni nyaka nwacha gi jalok Maurice Nochuka nindo makare nyinga Lydia Okeo karuotho rito wan borito warom kendo kiny chenro mar rameny piny kachiel gi chenro mar yimore nindo makare nyinga Lydia Okeo.